Ne wawuoye wach dhier Mr. Oluoch koso pesa. Ineno kaka nwasepime back and forth, school dwaro janyuol ongego e iye kae nyathie machandore ae chunye dhi to jok koro oweyo school. To ne wawacho ni ting' bedo kuom janyuol, to janyuolo bende iwinjo ka nowacho ni samoro o kata ni samoro economy masani adiera iyudo ka janyuolo bende nigi pek, pesa no ogole kanye ka sirikal notie county government pok ochulo kata mana japuonj ni for 3 months. Nyithindo bedo ga school e dweche maromo nadi, en ga 3 months then giloro, osomo 3 months giloro. County government kata sirikal ne pok ochulo the same janyuol for those 3 months. School to dwaro pesa, janyuol otimre nade gi nyathi? Koro kanyo yudo ka nyithiwa mang'eny lal. To nitiere gimoro bende Cleophas ma daher mondo mi awachi. Waseneno osebedo nyaka documented and reported. Nyithindo gi nyawadwa kae nowacho ni nyithindo gi dibed ni githo te momiyo namba no nyithindo go lal. That is not true. Sirikal bende osebedo jamibadhi kabisa. To mae timore kuom employees moko